pangore momiyo guru rito jokony kende. Treva gima timore ga ni ngato ka ong'iyo gi kony kata mana dala gweng'u kacha ka nitie ng'ato ma en ong'e mane kibiro tine ma imiye pesa chiemo ioro gi mama dwe ka dwe ok opar nitie kama imanye ong'iye mana mich mimieno iluongo ni underhouse go modhi ng'iyo go kabisa ok iparo ni onego oti olosi opangi mana ka sirkal oseng'iyo ni nitiere donors makelo wach matidil gi wach mar HIV gin gi donors matidil gi wach mag TB koro ok kata mana part mar budget gi budget pani pesa no ko biro to gigo dhi losore to mano osebedo ka ging'iye higni gite koro mano omiyo gi buok ahinya kabisa to mano nyiso ni en nindo nimar sama tie gino osebedo ka iwacho nikech Trump kano biro mokwongo cha nokelo wachni kane gi election ne timore wachni pod timore ma kaka Kenya nomedo bedo mid level in terms of economy wachni osebedo kiwacho koro gimoro manie opo sirkal ahinya ma ok gibedo pangruok moro no en ni konego beni okwachi ma kore emergency ma jo Kenya dwaro wach thieth jo Kenya dwaro yedhe jo Kenya dwaro mondo bed gi hospitande koro ang'o onego beni timo ok en mbaka pesa mogo ma ipuka oya gi mo konego beni ior ne jo hospitande gi e counties gi mondo gino kon jo piny ni mar the effect mar bedo maonge pesa no is worse kano pesa otimo go gine ka kitimo development itimo ne joma ngima kigero kundi kino joma ngima to ka ji ok ngima tuo dhi medore ji dhi medo inyore to koro gitinde yorego koro mano miyo sani gini onego kaka ne parliament ogolo report cha onego beni gino ing'iyo to actually pesa ioro mondo gino timore kapod ji rito wach kaka dhi bedo gi Trump to adier gima Trump otimo ni dok rach nimar en wach mana ni American first to obedo elected gi jo America for Americans goro wambe jo mo elect gi MCS mo elect gi governors mo elect gi president mo elect gi onego iket Kenya first nimar ma odhi chuno ni pesa taxes mo collect gi matimo gete ne mar jo piny